Chenro mag arita imedo jiwe kuonde chung' od buche kod wards ma idhi time yiero madundo odiechieng' makiny. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kane loso kinde ikruok ne yiero ne ochiwo siem mager ne jok machano kelo tulo. Cynthia Onyango ni kod ler. E kinde ma chenro dhi nyime e wi yiero madundo mogen tim kiny, tend arita kwe oyango keto kenge moridore mar neno ni arita ni kare kendo ng'ato ang'ata mokelo tulo e kinde yiero omaki. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ogolo siem ne josiasa machano rocho yiero ka gitiyo gi rawere mokodi mong'ere kaka guns e kar chung' od bura ma Kasipul kod gwenge mamoko ma ibagi yiero no odiechieng' makiny. Olero ni sirikal dhi kawo negi ondamo mager mar chik ka ok ni obila nitie moromo mabiro rito kuonde luto ombulu ma rowere mokodi ok nyal yienegi ketho kwe. Provision of security is the preserve of the National Police Service, and I must warn everyone. All those people who are preparing to bring guns to polling stations and tallying centers, I warn you that you will face the full force of the law. The National Police Service is prepared to arrest all guns, all criminals, all persons who are intending to disrupt peaceful elections in our country. Murkomen maneloso bang' Ramogi jodito mag arita kwe kaunti ma Homa Bay ilog tich marachuonyo South mayudore Kosele kinde rango ikruok ne yiero makiny okoni joma chano kod rowere bombe mopogore mar rocho kwe dhi moto e badgi ka osiemo weg nyamburko ahinya to mag Probox makiny ne tigo e ting'o joma hundu ni nyamburko go kiny no maki. We are going to take very stern action against the financiers, the transporters, anybody who owns a Probox or a motor vehicle or a matatu, or which is going to be hired to ferry goons. Apart from arresting the goons and arresting the planners and financiers, we will also arrest the transporters because those are part of the enablers. Onyiso jogo ombulu ma Kasipul kod gwenge mamoko makiny time yiero mondo kik bed gi luoro kendo giwuog oko kuom rombgi mar yiero jatelo ma gidwaro ka okoni arita idhi jiwe tesende mag luto ombulu kod kuonde ma irewe ombulu. I want to ask all the voters of Kenya, all the voters in this constituency, voters in different places where we have by-elections in wards and constituencies and counties, that please exercise your right peacefully. We want to restore the confidence of the people of Kenya in the electoral process by making sure that these by-elections are peaceful and that they are being managed by the National Police Service, not by goons. Magitimore e kinde ma ji makwan giromo 57 ondhi e ward ma Mumbuni North e kaunti ma Machakos ka itudogi kod chapo chenro mag timo yiero. Cynthia Onyango, Ramogi TV.